kod twak marwa. Ng'ato penjo ka en ang'o miyo ok nyal duoke piny kod 50%. Charles Obuya. Aparo ni Jopiny nigi geno mang'eny. Expectations ni malo. Kuma nyongima osechope, jopiny gombo ni ka piny oruto giyude ka piny ofuong're dichiel. To mano gima ne jalony osewacho ni kuma ne ngima osechopeni en gima biro dok pole pole. Wabed magikwe, wuoth chakre go ndama achiel. Waseyie tie kaka wadhi duoko nengo chien. Ta wacho ni nengo ni ok en mafuta kende ma watiyo gi matatu. A good example en gima Atilo wacho. Atilo wacho ni sori odhiega gi siling 1,500. Koro odhi chulo 1,350. To bed kong'eyo ni bas mating'e katere sori no ting'o ji 60. Ng'ato ka ng'ato duok ni nengo gi siling 150. Nengo madhi bet no duoka en almost siling 9,000. Doge nitie effect. Nikech kanyo nitie kaka nye yude ken 1,500 koro dok piny gi siling 9,000. Tiebo yudo ni be kigo kwan liters mar mafuta mitiyo go kwa Nairobi nyaka Sori. Kaka nye en chon, samoro bo yudo ka ok ochop kata 9,000, ne ok obidok piny gi 9,000. Kech difference ma wan ge mafuta ne en siling 12. Samoro nyitiyo gi liters 80 kwa Nairobi nyaka Sori. Yudo ka koro pogruok no nitie. But gima dagombo wacho ni lokruok mabiro gi ok di lok ngimawa immediately. Ji osechandore ma ji koro sani ni magigeno ni kapono winjo no land gima chalo kama to wewe ni piny osefuong'ore ma kinde following day koro kendo chako mangima manyien ma ngima ne olokre kabisa. Mana kaka jalonyo wache gigi dhi bedo gradual to wach mafuta bede mana kaka na wache mokwongo. Ero lweny koro gore Middle East. Kino chako duoko 200. Wabro medo nengi immediately. Ok watim ga kamano. Nyaka nyo president wa manyien donjo office. Wakaw ga time mondo wanene to wamedo kata ok wamedo. Emomiyo jok mayuak ni pogi neno koduok nengo chien wadok e ground. Bang' kanyo president osechiwo directives. Wadhi wuoyo kaka weg SACCOs ma operate kuondego, mwachiw directive marwa. Odhi bedo open, wabro lande kata me TV ka. Mondo jopiny ong'e ni nengo odok piny. To ng'ama odagi duoko? Wacho ni dhano en jakwadh chunye. One, we are not the enforcers. Wa operate under SACCOs mar registered gi sirikal. Wanyalo chiwo report and SACCO ainano inyalo ma license mokti. Kech ok ong'e joge mondo ti gi directives mowuok from the union. Bende dona winjane kaka jodak e county ma Kisumu nogolo pachgi ahinya kotudore kod chiera mar uchumi ma pacho ka ochier kosa ahinya kotudore kod dok piny e nengo mar fare, dok piny e nengo mar teko sitima ka achiel kod dok piny e nengo mar mauta. Winjane monde. Sane to ndio